move from theory to practice. Okay, you mara mara to kwa wacha de kid no wacho o wacho ni education, healthcare, infrastructure, you remark so mo you remark theater gik machalo ndara serikal masane temo preserving national resources kisungu makamano magi are good kendo wa wish ni gigi kako wach gani kako temgi but we move from theory to practice mondo kora ka biro ka tingi sane kadhi Dar es Salaam tayudo ka ute manaji odake koro ne nono nena ango ne ajogi nyo yudo tich koro giwuok o gionge korokocho gionge informal settlement kisungu luongo ni na cities koro ngima mari go idho matin to karamna kamana ne biti stulo bende rengo no mapio karamna ka poko tudre gi nyawadwa Lydia Okeyo mantiere e gwenge mago mag Safari Park bende kwanono kata mana telo karamna kwanono moko kuomwa weche mabende no wachi gi jatelo mopogore opogore ng'eni oganda na dwaro nani gigende mopogore opogore ng'eni wantiere gi liete mag siasa mabende osebedo kwa neno en mana ni ka unene alam mar piny Kenya mana ka jalonyo weche mag